Moko kuom chuliete e gwengege koma Ogongo sub county nendo ma Mbita e county mar Homa Bay koro ni to kwayo piny owacho mondo koyie to nene gin bende oketnegi kanyo aguch omenda mar sirogi kaka bende osebed kitimo kanyo kone mond liete mathur kaendi ka giyango ni gin bende gikadho kanyo dhiri mapek malich ma iwuoro e kindego eko ma mondegi osenindo. Reporter kendo jafwambo marwa mano kanyo Whitney Houston chiwo ler mathoth e wach maket kod mano. Chulitego eko mane twak kod jofwambo bang' romo margi mar poro wach kanyakla kod lalruok e midhiero magikaloe ne owacho ni ber ka gin bende opargi kendo omigi sir ahinya to e weche mag rito kod puonjo nyithindo ma owegi godo nimar ok en tich mayot. Jaoda notho e 2006. Nyiri meyi bende onge nikech kikia gimi onego chiegi. Kod inege gokimi. Kod ide onge ng'among'eyo. Omiyo akawo mon adi. Donjo. To wuok jaoda notho to oya gi nyithindo chiko. Koro mamondo bi mondo oritna nyithindo onge kata adi. Kidong kendi mino nosetho wuoro setho. Kori wuok idhi menyo modang' nyithindigi nyikwa meru gi chiem. Nyako mano biro ni kawo wuondi ni kawo mondo bi opidh ni nyithindo ni. Eyudo ka osiro nyuka gokinyi otedo kuon. Ochiemo nyithindo mano dhi skul ka duogo to yudo ka en onindo. Women nitie women enterprises. To kaka widowers gi wato koro oketo ayo mane ma mondo dang' wabede gi enterprise machal gi ma mondo wan bende weche wadhi maber. Wayudo kaka wanyalo konyore ndalo mabiro. Wagone erokamano ne Raymond Omolo Dr. kuom paro maber nikech osebedo mana koparo mond liete kende to wan iwewa oko. Sirikal ne olosnwa agulu moro mwanyalo chwoyo lwetwa kaka oloso ne mine mag mond liete be oloso ni agulu wambe oparwa. Ruoth Malamba West Location Fredrick Odero ne oyango ni chuo liete kalo e pek kaka rito nyithindo kod koko mag udi e kindgi kod mon maginyuomo. Widowers kalo e obadho mang'eny. Gin gi nyithindo mane mondegi owegigo madhi skul kendo kaka ginyalo puonjogi mondo mi gikal magigike adult osebedo ka en challenge kabisa. Giyudo mine moko to minego opogore gi mine mane gikawo mosetho. Koro cases mag gender based violence bedo kodgi nikech minego giwinjre go maber ahinya. School attendance mag widowers children ok osebedo kaber ahinya. Wachno endo ne osir kod Sam Okombo ma en director e riwruok makedo ne chuo liete ma ong'ere kaka Widowers Health Empowerment and Support Services. You realize we've had so many organizations dealing with the women issues, and the fact that men don't speak, these problems have accumulated with them for the longest time. It has driven them into drug, tobacco, and substance abuse, gender-based violence. They drink more than you can imagine. And one of the things we have agreed that they are forming up a group that deals with the issues of widowers. They have thought of how to empower themselves. And even as much as they seek support from the government, they've thought of ideas, and we've exchanged deeply with them on the things they need to do that would keep them busy. Kawuok Kala TV and Whitney Houston.